Weche moko nyakoromogi ni seche gi mabende dhano koro dhi nyime kod dhialo nyasi mag Christmas e pacho ka mangima kokalo e mathe kod kit chiemo mopogore opogore. Oganda jokenya moko to ywak ni onge ber moro amora mabende ne gineno e dhialo nyasi ma kamano, ma en kolure kod pek mar ngima ma giywago. Nengo ngima ma oidho osuru mathoth mabende yuogo oganda jokenya gi piny owacho mar Kenya Kwanza. E gino kata moko kuom gigo bende miyo oganda jokenya mathoth koro wacho ni gidago ngima mar dhier, kendo ber moro amora mane ginyalo neno kinde mag Christmas ne onge. Moko kuom gi bende lero ni kolure kod pek mar ngima, weche mag osuru ne odhi malo ma oting'o malo weche mag oduoko piny weche mag ochumi pacho ka, mane omiyo ok ginyalo yudo kata mana pesa mane ginyalo chulo mondo mi koro bed kaka nengo mag wuoth. Gino ma omiyo thothgi ne okwame bombe mopogore opogore. Magi timore ka bende moko kuom gi to wacho ni ne hero margi ne en mar neno ni giriwore gi anyuola magi, kata kamano koro ne ok nyal timore kaolure kod nengo ngima. Kata kamano giywak ne jatend piny Kenya William Ruto e wi wach nengo mar ngima, mabende giwacho ne gichako ywak ne jatend piny e kinde manodonjo e apisi higa mar 2022. Moko kuom gi to mabende ni kod nyithinde sikunde to wacho ni kata nobed ni ngima ne tek kod gimokalo e kinde nyasi mag siku kamano, to ne giketo tenge omenda moko ma koro gibiro tiyo godo e tero nyithindo sikul higa manyien. Sasa mimi kulingana upande wangu mimi naonelea kwamba sasa nikirudi mambo ya Christmas, naona Januari ndio hii imefika, natakana karo ya shule. Kuliko washerekee wakule hiyo pesa iishe, afadhali nichukue hiyo pesa kitoka ambayo ninatafuta hiyo, niweke kwa karo ya shule ili hata afadhali watoto wakae huko ili wasiwe wakifukuza shule. Kuliko akule siku moja 2 3 hii asherekee na kifika Januari kufungua vyule hakuna karo. Ka jakenya machielo to wacho ni en gombo mare maduong' en ni onego bed ni nodhialo nyasi mar Christmas e yo makare. Kata kamano gombo mare ne ogore lwanda kolure kod nengo mag chiemo, mano paro ne onyalo tiyo godo e kinde nyasi ma kamago, kwacho nengo mag chiemo nodhi malo, mabende pod oluorore mane wach mar nengo ngima ma oidho e pacho ka mangima. Kazi imekuwa chini, hadi kukula imekuwa sasa baraka. Maisha imekuwa juu zaidi. Hata tunashangaa tufanye aje, Januari ndio hiyo, watoto wanahitaji mavitabu, vitu za kurudi shule. Sasa hata tuelewi. Hakuna mtu kitu nimeweza kununua hadi saa hii. Hadi chapati kwangu sikuweza kupika. Ni ile tu nikapata ile kidogo tu, na hata ni rafiki tu anakutembelea mwenye ako nazo kidogo mnagawa. Weche mag uchumi bende ne okodog chien. Kabende thoth oganda jo Kenya to ywago uchumi magiwacho ni odwa kethore mokalo. Gino bende omiyo koro gine ber moro amora dhialo nyasi mar Christmas. Mabende nyo dhialo odiochieng' manyoro nyasi no pod thoth oganda jo Kenya dhi godo nyime sani nyaka bichop tarik 30 mar higani, nyaka bichop tarik 31 mar higani. Motelo ne koro biro donjo nyasi maduong' mar yawo higa mano tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2026. All commodities have been taxed like kwa muda mfupi sana, na ni zote kwa pamoja, unaona. Na ukiangalia sana Kenya, ukiangalia statistics wanasema watu wengi sana ni maskini wenye wajiwezi, percent moja peke yake ndio inasemekana ni ya matajiri, and meaning the rest 99% imekuwa ni ya watu kama sisi wenye kidogo tuko chini. So ukiangalia ile taxation zenye imefanyika. Weche moko nyakwara mogi en direpe mag nyamburko okwa mondo mi koro bed motang' ahinya ka gin e apeyni ma pacho ka e kindegi mag nyasi mag sikuku, kendo koro giluw chike duto mag apaya kaka yo mar geng'o masiche mag ndara mathoro lal gi ngima oganda e kinde mag nyasi. Makwayo bende noketi gi jadolo mar din jokopere mano Bishop Peter Kihara. Mwaka huu yamezidi haya ya ajali za barabara, ya maisha yamekatiswa, na hivyo kuna hofu nyingi katika wengi walitarajia lakini hawakufika. Tuwakumbuke katika sala zetu, aliyowaita awalaze pema peponi, na wapendwa wao ambao sasa wanahuzunika bandara ya kushangilia kuzaliwa kwa Kristo awape faraja, awe faraja yao. Ndio wewe